Kenya ni kama nade Okang'o? Erokamano Bati. Mokwongo atimo mos ahinya ne jo Kasipul kuom wito mjumbe margi. En gima rach, wakwayo jo non weche mag weche ainagi, polis mondo onon wechego, omi jo Kenya adieri makende gima notimore. To mana kaka ne jotelo moko osewacho ka, waore uru. Waore uru kendo waore uru ahinya. Wan e seche marach. Kenya ni kuma rach but nikech king'iyo ji nigi mirima. Ji nigi mirima, ji onge pesa, gik moko ok dhi kaka nopangi. To kata kamano, wan gi geno. Wan gi geno nikech kichiewo e odi gokinyi, tiduogo godhiambo, tiduoko ne Nyasaye erokamano ni iduogo. To kang'iyo kaka weche dhi, iwacho maber ni nineno ka Matiang'i noduogo, Wamunyoro be ne nitiere e gwenge ma Wamunyoro kucho, Ker Rais Ruto be ne nitiere e gwenge ma Migori. Tiende ni wase mana chako siasa mar higa 2027. Ose mana chakore. Wabro dhi mbele tibiro yudo ni wadong' gi higa achiel kende to wadhi e yiero. Sani wan e gimoro ma Matunga biro nyisi joma Amerka luongo ni mid term. Ka un e mid term to weche jalokre. Nitie joma biro hero joma nie sirikal, nitie joma biro chayo joma nie sirikal. Jomoko manie sirikal biro wuok e dhi e opposition, jomoko manie opposition biro wuok e biro e sirikal. En otudore mana kamano. To an kaduoki malong'o, Yes. an aneno ni kuma wantie sani en kama ka ok watang' kaka jopiny to wabiro hinyore. Omiyo gima duong' mohingo gimoro amora sani en kwe. Ka kwe nitie to kata jasiki nyalo konyi. Ka kwe nitie to kata ng'ano manipiem go to noloyi kata iloyo unyalo konyorugo. Ka kwe nitie to dibed ni inyalo yudo nafas mar dhi yudo gimoro ohala itim, inyalo yudo nafas mar dhi timo tich moro makelo ni pesa, nyithindi nyalo dhi skul. Koro kwe ema wadwaro sani. To sirikal masani mar William Ruto ni, joma pinge wacho ni onge gima gitimo. Joma supporte wacho ni nitie gik moko ma gitimo. Joma nie diere kanyo wacho ni wan wadwa ng'iyo kaka odhi to wabiro wacho wachwa bang'e. To an kipenja ka Fredrick Okango. Yes, emomiyo apenji. To kuma ng'iyo kaka gini dhi ni. Yes. Taneno ka dibede ni kwahore matin to lokruok moro nyalo wuok. Kwahore sana sana wan nyikwa Ramogi Ajwang'. Koro in e diere. Ok an e diere. Awacho ne jowa ni waore uru. Okay. Nikech wan be nitiere ng'atwa mapok owuoyo. Obiro wuoyo, pok owuoyo. Koro waore uru. Joma go koko, ma go koko koni gi koni gi, an akwagi. Sama wantiere sani en sama rach. En sama koro wadhi, ne wadhi wuoth. Okay. Wadhi wuoth, kwadonjo e od cha, to wan gi misikewa. Waseketo lewni, lewni nie msiko. Kik wagol lepwa tetete mondi. Kigolo achiel, iluoko, timoyo, tiduoko mana kacha. Nikech jatend wuoth pok onyisowa. To kendo ka wan e iye kacha, be kik wayany joka. Wabed abeda kodgi kama, gima wayudo matin no wakawo wadhigo, wakawo wadhigo. To chieng' moro mbele ka, Yes. wanang'e kuma wadhiye. All right. Dr. Mark Matunga Nyiero. Dr.